ng'ama chiwo mit bilie to nitiere ng'ama kawo mit bilie. Ere kaka inyalo ked kod lwenyno mano mar mit bilie? Kalure ni mane yo ma omenda mathoth lale ahinya. Kalure ni jopiny moko ok nyalo yudo chenro makare mowinjo bed ni giyudo kalure ni gionge mit bilie ma ginyalo chiwo. Inyanya to obed kata e apise mago mag piny owacho. Kennedy. Japiny bedo kama tek, Joyce, wachni nikech gin gik moko ariyo. King'iyo atamalo 37 mowachni, ma average 37 mowach mar mit bilie no. Otimore kanye? Otimore kama japiny dware service. Otimore kama japiny odhi e ofis sirikal, japiny dwaro ID, japiny dwaro birth certificate, japiny dwaro thieth, japiny dwaro basari, gik ma japiny odiserve, makata mana chik olero maber ni gigi gin gik maber. Customs bedo miyo japiny yudo gigi bedo matek. Koro yudo gigi bedo matek, ang'o ma japiny dwaro? Gini idware skul, birth certificate idwaro skul, basari ni idware nyathi oriembni ot, ang' ni tim nang'o? Koro japiny chopo kama koro kete kona moro, to ka remo osebedo to gik moko aila koro duogo timore. Nikech en gima timore mang'eny, obed kamoro amora ma ng'ato donje, manyiso ni Kenya masani kichiewo gokinyi, odiechieng' tek mondo rum ni kichopo e ali moro or kamoro ma wach mibadhi nyalo bedo ni edhi dware kuomi, or edhi ang' ni yie gole, or ang' itamri, tikoso gima nidwarono. Gima nidwarono seche moko ndike chik maler ni gini kidonjo ofis to onego bed ni midhi dakika 15. Service to onego bed ni en 21st iseyude. Ibiro dwaro passport sani aparo ni kiwinjo kata ka ker lande kata mana jalup ker lande, en gima onego bed ni sani yudo within 24 hours. In gi wuodhi moro ma seche moko biro e juma achiel, idware, ing'e maber ni in idhi ofis kama timore. Koro idhi ng'iyo nang'o, alus wuodha cha koso ang' atim nang'o, ka inyisi ni tim kama mondo watim kama. Koro japiny be haki moro mar koro bedo matek. Koro iyudo ni ibedo gi decision matek, tang' ne yudo ni ang' ne dhiri mondo igole, nikech ing'iyo nang'o, basari midwa miyi ofis mjumbe, imanye 10,000. Ng'ato ng'isi ni ero ni miya chaye moro mondo achore form ni no bede mbele. In girem ma in go, seche go morality ni ok bibedo mondo iwach ni to gima timo ne gima ber, ibiro ng'iyo ne 5,000 docha. Ka biro ne ng'ane 1,000. Kamano, olokore gir ohala. Adhi yudo ang'o, or adhi poteza ang'o. Koro deal gi wach mibadhi dhi bedo matek ka sirikal ok olainisha kaka gitimo gik moko. Nikech mibadhi ni, e Kenya ka gimomiyo rumbe tek en ohala. En ohala ni ji te. Kata ng'ama golo pesa ni, embo kete situation moro mantie gimoro monego bed ni oyudo. Gini onego bed ni oyudo nono e kuom sirikal. To systems ma ji oseketo, afisa mag sirikal kata offices ma ji dhiegi, kata office police kama onego bed ni yude service, osekete matek mok nyalo yudo service ni ok igolo gimoro. Koro joma nitie ohala ni ok dwa ni ohala ni orum, nikech en girgi mar chiemo. To koro japiny kaka ang' ne tamre golo gini, nikech gino en gima onid kabisa. Koro mane balancing matek ei wachni. Koro japiny kata ang' nimi mana thuolo ming'is no go report. Mano is one thing. The other thing ma japiny biro ng'isi to ripode mosegogi waseneno ang'o. Waneno ka cases madongo gi matin iwinjo ni case mar ng'ane odir oko, case mar ng'ane dhi mbele. Then Kenya ka be gima wang'eyo mok wanyal wuondre kata mana e studio ka en nang'o. An pok awinjo case mar corruption morumo aruma monindo piny motwe ng'ato motwe. En appeal mibiro winjo ka chieng' ochopi. Pok awinjo mochopo e Supreme Court, mochopo to kia tin e Supreme Court. But mondo ochopo e Supreme Court no, appeal otim kama kata en gimoro. Onya chakore ka pod in e high school, mitie college, mikendi mibed gi nyithindo ka case achiel pod dhi mana mbele. Koro kata mana japiny ming'iso no report cases, openjo ni ka report ang'a timne. Koro opno ka nyaka dhi mbele. Biashara mar na adwaro gimoro, to ng'ama nigi gimoro nigi teko mang'eny. Onya tamore mondo kik ayud gino to kuma nya dhiye onge. Koro nyaka ng'ama kaka nyalo miye gimoro matin, midbilie moro, mondo pache obede mayot mondo ayud gino. Gima normally
I should deserve ondo nego beni miya moka golo gimoro. Koro Joyce mane kama japiny nitie. Koro kata wakomba ni kamano ni japiny onego tim ang'o. Gima japiny onego tim to is very clear. But circumstance gi environment monya time gima idwaro no, gima chik dwaro no, to kapar ka nitie mayot. Koro mano e kama wantie. En delicate mok anya wacho this or that japiny otim. Wang'eyo gima onego watim. Kata ng'ama dhi office basari mikwayo siling 1,000 mondo gor mond form ne obed short listed kata obed priorities, ong'eyo ni gima otimo rach. But options ge nang'o. Ka nyathi to owe e dhot kobet e dhot kanyo rito dwa school fee mondo odog e school, ang' notim nang'o. Koro luok ni en luok moro manyaka koro luok e sirikal kucho to nyaka obed from the top, lweny manyaka go from malo. Mana gima Chris ne wacho chien kach, ang'o manotimore ndalo mane Kibaki odonje loch ma japiny ne nyalo mako polis kakao pesa mtoke ndara. Japiny ne maparo ni pod nitie Kenya kanya kasani, kata ka higni apa ni hige mag sano medore, jogo dhi kanye. To teko gi mijing'o man gin go mar timo gino 2002 man Kibaki odonje telo cha, olal kure, tinya chiere nang'o. An mane madawach ni, mane kama paro ni inaji ma wadwaro as a nation. To nyaka wuok kamoro, apa ni maja no bedo inspired gi Kibaki. Koro do we have ng'ato manya inspire sani? To mana kar dhogi kanyo. Aparo mano office ter ne monego time. To mana kar dhogi kanyo Ken kapod antiere kuomi. Bende paro ni nitiere gino miluongo kanyo ni political goodwill. Ahinya to e wuoth mano